Laktache mago mag somo nyakwar Juang Jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi no bago ng'anyo ka gikwedo lai manyien ma sirikal tiyo godo e siro somb mbalariany kendo chwalo ng'ur margi ne jagoro mong'iyore bad migawo mochung' ne somo malo Beatrice Inyangala ka gidwaro mondo mi tim lokruok ne lai no. Jopuonjre mane odhi nyaka e lok tich mar migawo mar somo Mwano mar Jugu House okoni thoth jopuonjre kod jonyuol yudo pek e kinde magi tiegore e mbalariany, wach makoro giwacho ni tamo jopuonjre mathoth chopo lekgi. Bang' rem chopo e winjruok kod Beatrice Inyangala, jopuonjre go madwaro ni sirikal odoge yo mano osebed ka isirogo jopuonjre e kinde mokalo, bende okwayo jowetegi mamoko mondo mi oriwre kodgi e ng'anyo makamano. We want to discuss about the new funding model mainly. As now we made it clear to them that one ni jukumu la serikali to give us education. See, it's a favor that they are doing us. It is very obvious. Or if they want to work with the NFM, we'll try band 5 na band 4. To work na band 1, 2 and 3. Sunaona. Ndio pia kila moja access. Sunaona. We are calling upon all student leaders from all fronts, from all universities, as comrades from the Premier University of Nairobi, which is the mother and the father of all other institutions in this country. We are saying on date 9, come out in large numbers. Let us be in these streets. Let us make every road unpassable peacefully. Let us make all the roads unpassable peacefully. Comrades Ria. Comrades Achu. Comrades Acha.